Mambo ni matatu Ken. Okang'o biro gadek mamage kendo wacho ni Auditor General report nyaka ti godo, nonro nyaka tim e yo makare ma jok moyud gi ketho twe, to mogik en ni pesa gi nyaka dwoki koseyudgi. In magi gin mage? Adek magi gin mage? Mokwongo ago erokamano, owadwa Okango ochako motegno kabisa. Owacho ni abiro gi suit mar UDA. An aja UDA kendo ok apondi. Kendo amor, a antie kata dala kawuono, a wa launch gima iluongo ni Student, University Students Association mar Homa Bay County. Bedo very important, maparo nyithindwa masomo e university sani koro dhi bedo gi chenro makare ma gidhi yudo godo kaka gikonyore. Gima adwa koni, mambo ni matatu ka nyocha president owacho, nowacho kalure gi kane en Western Kenya. Aparo ni mondo waket gigi into perspective, the problem mar Azimio ni gin gi theory mang'eny. Koro emomiyo gisiko theoretical ma ok ginyal kata bedo gi yudo power nikech gin agina theoretical. Theory ma Okango okelo go eko is okay mondo gibed gi theory nikech gin gisomo theory e buk. Gima Ruto timo, Ruto nyocha owacho gigi kaluwore ni nyocha en Western Kenya. To wang'e gima nyocha otimore gi wuoyi ma nyocha ogolo cases mane nie court. Wuoyi mane odonjo ne Mumias Sugar. Mumias Sugar Company iyudo ni ne en company ma nyocha lak gi chonge. To sama olak gi chonge ni, jogo eko ma billionaires momewo okawo Mumia Sugar otero e court. Ma koro Mumia Sugar ok nyal move, ok nyal chorore. Koro emane president owacho niya, weuru tugo kodwa. Mokwongo jogi ok gin jo Kenya ka, gin joma odak Kenya ka to bende gibiro giyudo thuolo mar timo ohala e Kenya ka to gikawo jo Kenya koro giloro negi ma jopur niang' ma Mumias ok nyal yudo kama tere niang gi nikech Mumias olor nikech cases madhi mbele. Koro president nowacho niya, is either ibed iwuog e Kenya ka or ibiro dhi e jela or the rest mabiro timore go or ibiro dhi e polo. Koro gima timore the president owuok oko mondo oked gi mibadhi. Mibadhi ka kuom jowa monego ng'e ni mibadhi en yono ma pesa mar sirikal wuok godo e aguch sirikal kadhi e lwet dhano giwegi e yo ma ok kony dhano ma weg jo ma jo oshuru. Emomiyo President Ruto nowuok out mondo owach niya, jokama gini ok wanyal keto ni ohala dhi mbele kaka odhini. Ok wanyal kawo ni ji matin okawo economy ma mar Kenya oloro ne ni e ma koro gin ok ginyal move. E joma iluongo ni cartel. Cartel nie county kaka Okang'o wacho. Cartel nie e ministry moro amora. An gima adwa kono jo Kenya nam en niya, President William Ruto ne ok oketho sheria moro amora. Awinjo ka jatend Azimio owuoyo kuome kane en Narok kowacho ni otero winjo ter ji e sheria. To Yawuoyi yawuoyi ariyo ma joka ng'at achiel ma jo Riaka ma jo Mwaka ma jo Waindi ka nodhi odonjo ne gin giwegi kas gitamo Mumias thuolo mar tiyo mondo mi sukari mag jo Abandu man kacha ka oter. To gima timore bende madwa wacho owadwa Okang'o, nyaka wayie uru ni sirikal nyaka mi thuolo mondo oti. Nikech ka President William Ruto owacho ni ma nyaka timre to kendo iwinjo ni jowa complain. Sama owach ni jo billionaires modiyonwa economy moloronwa economy gi nyaka deal go, jowa complain. Ka President ok o deal kodgi be jowa complain. An a believe niya, Azimio en jowetewa but gin gi thuolo mar keto sirikal tesre. To giket sirikal tesre e yo matero Kenya, golo Kenya ka, tero Kenya ka. Ok en aena theory mosik godo asika. Adwa koni ni yo minya kedgo gi corruption e Kenya ka. Yes, gin mage? Corruption osebedo tuo modonjo e sirikal kona ka kona. Ochakore nyaka e dhoot, ochakore kamoro amora, ochakore nyaka e village, nyaka e utewa. Corruption nitie. Koro kaka inyalo deal kode nikech ka ok wa deal gi corruption to thuolo marwa mar dongruok kaka oganda ok nyal bedo. King'iyo budget mane Kenya ogoyo, budget nwago mar 3 trillion. 3 trillion budget ni ing'e ni idhi chul godo almost 1 trillion idhi chul godo loan. To loan midhi chul ni, nineno ka jalony moro mar weche pesa nowacho niya, Kenya osebedo ka chulo loan higni mang'eny to loan wa ni ok rum. Ere gimomiyo loan wa ni ok rum? Loan wa ni ok rum nikech en kuo mar omenda mawuok e bat gini bad sirikal mopogore opogore. To owuok nikech jok ma iluongo ni billionaires, iluongo ni money baron, an aluongo gi ni money baron. Jogo eko moting'o billions mang'eny, gin ema gidwa control ng'ama bedo governor, gidwa control ng'ama bedo president, kendo gidwa control economy marwa. Ema President William Ruto owacho niya, nikech economy mar William Ruto en mar bottom up, wuok kuom jopiny. Jopiny onego te yud kama gitere niang gi. King'iyo kata kaka sukari industries timo Ndhiwa, at least gitimo maber malo kata Wendo Soni. Nikech ang'o? Nikech corruption manie public sector magwa. And adwa koni mogik katieko that point. Ni jowa nyaka yie mondo mi wachwa o deal gi jogi eki makwalo. pesa mar oganda. Alright. Kata ikwale e county, kata ikwale kamoro amora, weche gin adek. Kopo ni ikwalo pes jopiny, to nyaka idhi e court tweyi, nyaka kapo ni ng'ama ja ok in ja Kenya, in fact nowacho gino in reference of joma ok jo Kenya moketo economy mar Kenya at ransom, momako economy mar Kenya ok nyal songo, ibiro dok thuru. Idok thuru idhi mak economy mar thuru kucho. Ok ni jo Kenya ma biro suffer, to in in mewo, in billionaire e thurwa ka. Mano